anyalo dhi mapim gigi kenda, anyalo dhi malos gigi kenda, to tich inywako. Keyo igone saga kata otong'o, ka in gi puodho tidwa nochiek maber, iwako saga, ji biro mang'eny, koka keyo dhi maber. Ka uyudo uduto, to uyudo ute. Ka uyudo matin to pod upogo. Emomiyo an kaka gavana, sirikanda en sirikal ma orwako jotelo te mondo wati kanyakla mondo gik moko timre maber ne jo Migori County duto. Ang'eyo ni jomoko nyalo bedo gi dhok mopogore ni oyo ni ene motimo ma, ene motimo ma. An ema nawako gi edwarni, ok nawako gi edwarni ni mondo akaw credit kenda. Awako gi edwarni nikech Migori nyaka ger gi ji te. Mano kwayo mbulu makata in mana MCA speaker bende ne wango. Deputy governor bende wango. Mano kwayo mbulu. Waduto te wan gi gope jopiny. Waduto te kamora mora muatie wakonyo jopiny. Koro jok mapogo ni anakwayo ma, an mago kadwa donji. Mago weche gi. To kendo dwar gi wago mang'eny. Kendo kana wuoyo gi president mbele, kane ji pod okong'eyo kata ni wawuoyo, ne owuoyo gi CS Mbadi ni mondo oyawne jo Migori dhot. Nowuoyo gi PS Hinga mondo oyawne jo Migori dhot. Nowuoyo gi PS mar roads, mar P gi PSS gite, kata nowuoyo nyake gi CS mar barabara Chirchir. Koro ibiro yudo kata kuonde moko mokinene picha ka wadhi kumoro kaka jodwar. To wadwero kanyakla ma ng'ama opogore madwero mopogore ok nyal gole malong'o piny. Dwar mineno le nitie mager ma samoro chomo ng'at achiel. En Jowi, kochomo ng'at achiel to ng'ano ni kende. Liele muduogo go onge agoro. To ka ung'eny kochomo ng'at achiel to iwe kama loko ni tong'. Koro ing'eni kunyalo gole piny. Koro akwayo jo siasa moe ndere waj 2027 kuong inywak dwarni. Kikine ni dwarni gero chilo. Nywak dwarni gero Migori. Ogero kamora moro, ogero Uriri, ogero Awendo, ogero Nyatike, ogero Rongo, ogero Suna East, ogero Suna West, kendo ogero Kuria duto. Kidwa ng'e mano, king'iyo kata kaka barabara ne waloso dwarno mondo bedi. Ka wachako kwayo barabara marungu, owuok Kosir, to ong'ado mogik Rongo University. To wuok Rongo University to kadho modhi Chamgiwadu, to wuok Chamgiwadu modhi nyaka Awendo. Okine komako sub counties ariyo. Mowuok Awendo kama iluongo ni Kanyawanga. Owuok gi Rongo e junction madhi Kanyawanga. Ogik Kanyawanga kanyo osepere lamo matin. Owuok Kanyawanga odhi Kuoyo Kodalo. Kowuok Kuoyo Kodalo to odhi daraja Madiaba. Kowuok Madiaba kanyo to odhi Dede. To kadho to Chogo, ae to gik Nyatambe, to donjo Dongoer, to dhi Rapogi, to wuok Rapogi moduog nyaka Awendo. So Rapogi ni Uriri, Awendo nitie Awendo. Ka ikao barabara mawuok Suna East, mawuok Posta, to dhi Nyikendo, to odhi Nyarungi, to dhi Nyatike kama iluongo ni Makalda Kanyarwanda, sub county machielo. Ka ikao kata barabara mawuok Masara, mano ni ei Suna, to ridore modhi nyaka Miuru ei Nyatike. Kikao mawuok Kababu. Nyocha sade Miuru be kono. Okuotre Masara nyaka Miuru. Ogala. To emomiyo anyisi ni dwar ber. To ng'ama wako dwar. Manogo nduru mong'e kuma le nitie mowako jite. Bende ng'ano ng'ama ber, mano ng'ama tiyo. Kiwuok Kababu